kendo kelo mwandugi giwegi mondo ngima jothurwa olokre nikech gigi osebed kigolo thurwa ka to lokruok pok obedo. Josiasa mag Kenya Kwanza omedo nyiso sir margi ne jatend piny William Ruto ka giwacho ni jogo magoye timo mana nikech dongruok ma ochuole e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Ka giloso e gwenge ma Sirisia e kinde nyasi mar tego jo bodaboda kotelnegi kod jating' ndae mar Ruto Farouk Kibet kod spika mar od bura Moses Wetangula, ginyono motegno ni gitimo duto mar neno ni Ruto odok e telo kaka jatend piny e okang' mar ariyo e yiero maduong' mar higa manyien. Kaka achiel kuom yore mag chopo lekno, gijiwo rowere mondo okaw opande kendo ndikre ka jogo ombulu. Bungoma tulisimama kama kitu kimoja, tukapiga kura moja. Watu wengine wakayumba yumba, lakini nyinyi mkasimama kidete, tukaangusha ratili ya uongozi, tukaunda serikali. Mimi nikienda kule mbele, sitaki uadui nyuma, nataka kila mtu tupe pige foleni, tutembee pamoja. Jana mmesikia vile wengine wamesema. Kuna yule rafiki yangu alikuwa classmate ameambia watu wengine wasikanyage huko, including Sifuna, ati wasipeleke confusion huko. Sasa kama unataka kuongoza nchi na unafukuza watu wengine, hautaki watembee maeneo lako, wewe utakuwa kiongozi wa aina gani? Tunataka kusema kwamba kila mtu atembee mahali anaweza kutembea. Wale wanasaliti wanasema watu wengine wakienda region yao wanaleta kierere. Ambia ng'oo. Kuna wale wakora ambao walikuwa rais zamani na serikali iliwashinda, walikopa pesa wakakula, wakaacha kujenga mabarabara. Hiyo pesa ambayo waliiba sasa ndio wanatumia kuleta mavibaraka, kuleta watu wengine wahangaishe Wakenya, wagawanye makabila. Tunasema wakabila waende wasiende. Jambo la maana ambalo nataka vijana wetu wa Bungoma, ili tuwe na two term ya kutosha, tushike kura. Sisi kama wanamkoa wa Magharibi tuko na numbers, tuko na uwezo na tuko na nia. Ji adek owito ngimagi e masira mar apaya e apaya mar Raila Odinga Way, buore Nairobi e okinyi ma piny noru godo kawuono. Mtokano mane